Rowere mawuok e riwruok mong'ere kaka vijana toweza e bwo mabul mar NCCK bade ma Nyanza koro kwayo piny owacho komakore kod tend counties ma Kisumu, Siaya, Nyamira, Kisii, Homa Bay kod Migori mondo mi odew wang' rowere ahinya to kotenore kod loso negi thuolo mag tije ma bende osebedo midhiero mapek e ngimagi. Kane otelnegi kod Reverend Maurice Olela mar kanisa Anglican Mama Seno South, gilero ni rowere modhuro pacho ka onge kod tije, gino ma osewito negi geno mamedore kod chal mar ochumi ma pacho ka, kendo rowere buora donjore tiyo kod yedhe makelo mer kamoko to kao ngimagi oko bende. Gikwayo piny owacho mondo mi otem oduok nengo ngima piny e yore solo osuru ne rowere, nengo sitima, nengo mauta e kind mamoko, kaka yorno mar chiwo thuolo ne rowere mondo mi oger ngimagi kokalo kuom ohala kod tije mamoko manyalo kelo negi yuto. The young people in Kenya delivered on their commitment to keep peace before, during and after the general elections of 2022. It is now time to focus on securing national peace and cohesion. When in this Vijana Tuaweza conference, we have taken note of the poor economic state of our country, leading to very high cost of living. The county governments of Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Nyamira and Kisii should lower the taxes charged on youth business startups to encourage many young people to venture into self-employment. We also urge both national and county governments to promote an environment conducive for investment and industry growth for job creation.